Anito report ni pachwa en mane. Right, Omulo. Ingene mano miriambo maduong' ka. Ingene kwari ambe kamera kama tok ber. Nikech samani ko report ni. Gima timore Azimio en liet. Nikech onene koro ingene tie joma semeno. Mung'yo ni position mar apis mar opposition biro, leader biro gi deputy. Koro joma chalo Eugene gini ka penjore gi dibedo kanye. Mano kango wacha jadieri. Wan wasemiyo gi nikech kade Ruto propose. Gimiyo Ruto no propose apis mar opposition leader. No solve gimiluongo ni winner takes it all. Winner takes it all ni ema nomiyo ji gore nikech ko ni every election ji dhi ndara mondo many ni koro wadonje government ni mondo obed gi government of coalition. Koro gini othiedho gimiluongo ni winner takes it all. Koro kata kichung president mo kiyombo to in sure ni dhi timo tiji mar keto government tesre. Kibet namba ariyo. Kibedo namba ariyo. Votes migana en mar namba ariyo. Koro okango gikwondwa wan choko propose to deputy. Mano gin magi propose. Namba ariyo. Okango wacho cha die ni onge economist moro mano o advice ki nikech kingiyo wacho economy wach economy otek en iluongo ni hard nut to crack nikech mokwongo Jubilee sirkal mokalo cha ingeni pend chike constitution mane jo piny okalo 2010 en expensive opek nikech mondo implement dwaro pesa kae emidwa miyo governors pesa kae emidwa chulo judiciary kae emantie constitutional offices kae emidwa Kenya Kwanza dwano mondo o implement gi mora te mane gichiko jo Kenya. Koro nyiso ni Ruto nigi